1201. Machigni nyakora moge juang wantire karkae mano ka wantie chenro mara mbaka oromo mana ka wantie ka nyakora moge juang wadarango kendo wadani mondo mi wanon aneni gik mage mosebedo kacha katimore piny Kenya thuolo mar higa achiel mosekalo. Nyakora moge juang higa achiel nyalo bedo higa moro ma jomo nyawacho ni ochiek, onyalo bedo thuolo moro malach, to bende ngine thuolo mar higa achiel nje gik mathoth anyalo bedo katimore kaka sani kuom ranyisi piny Kenya higa achiel osekalo mano are ni tim yiero, higa achiel osekalo are ne governors to japisi, higa achiel osekalo mano are ne jatend piny Kenya chak tich ayanga ngeno mano dhi chopo kata odiochieng' makiny tarik 13 dwe mar 9 tarik 13 dwe mar 9 higa mokalo emane jatend piny Kenya chame muma to kiny ma kawuono wan kae mondo mi warangane chal mar Ochumi e bwo tend William Ruto kaka jatend piny Kenya gisedach e yo machalo nade, singo mosebed kata ka ichiwo mago mar bero sekta mar pur, singo mar bero sekta mora mantiere kacha ka gin mag rango nire kaka Ochumi bende iketo e yo moro ma otegno. Okinyi makono nyakora moge juang warango chal mar Ochumi mano e bwo tend William Ruto mondo mochop kare nyakora moge juang nitie sigana molosnwa mong'ith ma bende ang warango kinde mabiro ka sani ang akoni welo mokwongo mantiere godo e studio odiochieng' ma kawuono mondo mi ang wachaka ne twak kodgi achiel kachiel mana machiegni koda ka magi jolony weche mag Ochumi ma bende wadabedo ka watwak godo achiel kachiel okinyi ma kawuono mondo mi wabed kodgi e twak ka wan kodgi ka achiel kachiel. Ang'achaka kod CPA Ann Komira ma bende en jalony e weche mago mag Ochumi kendo koro wadhi bedo katwa kode achiel kachiel mondo mi ang omiwa pacha mi thuolo ni mondo mi omos ogandawa kendo orwak gi machiegni bende e twak kamoro amora ma gintiere. CPA Ann Komira machiegni e twak. Dwokero kamano Clefas kuom miwa thuolo mondo wabi watwag moso nyikwa Ramogi Juang duto kumora mora magintie ageno ni wadhi twak maber. Erokamano. Erokamano ahinya bende nyakwa Ramogi Juang kamachielo warangi ni wantie kata kod FCPA Bernard Siero ma bende jalony e weche mag Ochumi, weche go mag kwan kod mago bende mag omenda ma bende CPA Ann Komira bende nigi lony e kata wada twak e chal mar Ochumi. FCPA Bernard Siero oyawre kendo machielo Ramogi TV mose oganda. Oyawre Cleopas, erokamano kuom luonga e kipindi ni kendo mondo wang'ane weche mag Ochumi kaka osebede higa achiel mokalo. Kaka gewa kaka iwacho no nyinga en Bernard Ouma Siero, jagame, an wuod game Barako Kongo. Wuod game ifulori. An be anyar game. Nyar game. Kawuono na mar jo game. Kawuono ma jo game jo Kisumu. Anga wiya ne kama chiel studio ma Kisumu ni wendo to ae gwenge mage adami thuolo mondo mi en bende olos kod okinyi ma kawuono mano Sylvester Nandi ma bende en director mano mar Kenya National Chamber of Commerce mano bade ma Siaya. Okinyi ma kawuono kawe thuolo mondo mose oganda wa kae to bende ikone ero ji osewacho ni kawan gi jogem nyagem kod wuod game tire karka kawe thuolo ni mondo mi lose kod jowa odiochieng'ni ma kawuono machiegni chenro mar makoromo Sylvester. Erokamano. An iluonga ni Sylvester Ogur Nandi. An kaka usewinjo an director mar Kenya National Chamber of Commerce badeno Masiaya. Kuma wuoke to an awuok kuma iluongo ni Murng'ia. An nyakwar Tao Kogot maparo ni jogem gonge ni Tao Kogot e ng'ama nade. Yeah. So arwako twak ni ageno ni wadhi twak maber kendo wadhi weche mwa wadhi discuss ka gin weche manyakonyo japiny mondo japiny ong'e kaka Ochumi mar Kenya dhi. Erokamano ahinya Nyakwa Ramogi Juang. Aya, erokamano ahinya mano Sylvester Nandi kendo ang'e maber ni ang wachaka kodi kama intiere kacha studio ma Kisumu kae to bang'e waduoge studio maro ma Nairobi kar kae. Sylvester Nandi bwo thuolo mar ang warangi mano kata ka atimo moso ka wachaka kodi sani yeno mondo mwawinj sigana no molosnwa kanyo kod nyawadwa Simfro Sokinda no wasebedo kata wawinje weche manyien mokalo chieng' Jumapil chieng' Utich okinyi sani koro wawinja ne ni chal mar Ochumi ka warango pek mar ngima osebedo yo machalo nade wawinja ne sigana ni kae to bang'e kuom sigana ni koro dhi loso twak
odiochieng' ma kawuono machiegni ahinya kendo koro sano winja ne sigana ni molos kod jafwambo da Sinto Sokenda. The challenge of cost of living is increasing agricultural productivity, period. This whole story about Ukraine and all this is a lost cause. Singo maduoko piny nengo ngima kod tayo uchumi madayo japiny mideno ni hustlers en achiel kuom gigo madongo manolombo jopiny e goyo ombulu ne sirikand Kenya Kwanza. Kata kamano nenore ni paro olokore lek tok tend Kenya Kwanza golo omenda manokete gayo nengo moko kuom mwandu kendo thung'o jopiny gosuru tok puodho chik mar omenda mar higa 2023. Kata obedo ni rapim mar ngima osebedo ka dok piny, jolony wacho ni jo Kenya pod biro rito kuom thuolo malach mondo nengo mwandu ochak dok piny. Munasema tuanze chini hapa kwa bottom hapa bottom alafu tuende up, yani munasema bottom up ama toka otela yanga kaka jatend piny e twak mare mokwongo wi nengo mar ngima, William Ruto nogolo omenda mikete wi mwandu mondo konyo gande gayo nengo modhi kod oduma midendo ni subsidies. Kano wacho ni omenda go ne ok otigodo e yo makare. Decisions about some subsidies in unga, subsidies in fuel, subsidies in electricity that were not informed by the science of our economy, but were informed by the expediency of the political moment that existed at that time. Ma imane chakruok mar idho nengo mwandu e bwo sirikal mar Kenya Kwanza. Jolony wacho ni sirikand Ruto noyudo ka piny ni kama tek gi gope mathoth kalwenye kin piny Russia kod Ukraine bende osemiyo nengo mwandu e idho e thoth pinje. All these commodities are affected by the happenings that were there before the government came into place. So you have a spillover of COVID, then you have a spillover of the Ukraine-Russian conflict. The previous regime that was there incurred huge debts, especially from that was syndicated. Wich bar maduong' nomedore ne oganda jo Kenya. Dwe mar abiriyo higani tok tend Kenya Kwanza puodho chik mar omenda ma higani. Mano medo suru mijuogo jo Kenya duto mondiki. The households need to engage government, consumerism. They need to speak to retailers, they need to speak to manufacturers and see how they can bring taxation of basic commodities down for the country to be able to afford basic commodities. Gigi duto semiyo nengo ngima oidho, gino moseketo jo Kenya kama tek. Higa chiel e sirikand Kenya Kwanza, mana nengo nyanya, gas mar tedo kod spinach kende emesedok piny kaluwore kod nonro mar Kenya National Bureau of Statistics. Nengo mar mokwon, sukari kod mo mar tedo osebedo tama ne oganda bedo ni gin mwandu ma ot ka ot nyaka tigodo chiegni pile ka pile. Sukari kila riyo sani use kin shillings 400 nyaka 460. Mo mar tedo lita riyo iuse kin shillings 450 nyaka 550. Mok kuon sani use kin shillings 200 nyaka 280. Maka jolon wacho ni sani bech mok kuon berberie kaluwore kod yuto mar jopur e keyo mokalo. Mae kaka nengo moko kuom chiemo osemedore thuolo mar higa achiel mokalo. Oganda kila chielo osemedore gi 32.7. Otungu kila chielo osemedore kod 22.2. Ng'or kila chiel osemedore gi 4.9. Waru kila chiel osemedore gi 9.1. Karat kila chiel osemedore kod 8.1. Machunga kila chielo osemedore kod 7.7. Chak mar mililita 250 bende osemedore kod 6.6. Kabich kila chielo osemedore kod 6.5. Kamok ngano osemedore kod 0.3 e kin mamoko. Gik mamoko mabende nego gi oseidho thuolo mar higa achiel mokalo ting'o teko stima kilowatt 50 momedore gi 65.7. Mauta mar taya lita achiel momedore gi 32.1. Ka diesel lita achiel omedore kod 28. Thoth oganda koro wacho ni gigwonyore mana gi pado ka koro osechurogi mondo gilo kaka gidago ngimagi mapile. Jomoko are going without even these 3 meals in a day. Onyalo yude kata bang' ndalo ariyo to yudo kata mana nyuka moro, to nyukani ok en balanced diet. Kata salad mayande wanyiewo mar siling 50, iyudo ni sani salad inyalo usni 200. Ipenjri ni to koro adwa timra nade mkebe matin ni
siling 200. Sukari ande wakao kata siling 100. Iyudo ni sani o double times 3. Nekech iyudo ni sukari kila achiel iuso ni 250. Mano poko chopo ni piny ka. Koro japiny ka kar idwa us ne 300. Jopur gi tegemea ni jok mondiki e bad sirikal biro yudo pesa to biro nyiewo kata chak kuom jopur, biro nyiewo gik moko kata kaka bel, oduma, gwen, dhiang' gimoro amora. To sama gibe tax odhi malo ma koro ngima tek negi, joma ni piny ka kabisa koro hinyre kabisa. Penjo maduong' en ni to ang'o momiyo rapim mar nengo ngima ma dho ngere dendo ni inflation to osebedo ka dok piny to nengo mwandu pod ni malo. Gima miyo ma timore en nikech nitie weche ariyo. Mokwongo en wach mar petrol. Nengo mar petrol pok odok piny e kindeni. Waseneno ka oidha kendo mano miyo gik mang'eny ma itimo kod petrol nengogi ok nyal dok piny nikech weche mag petrol go. Mar ariyo, nitie gik moko ma wakao kata gik mwatiyogo koa loka to sechegi wech mag bei mag dola chikore kadhi malo. Nyaka ne wabed kod lochni mar Kenya Kwanza, wasebedo ka wabedo kod gimiluongo ni volatility mar exchange rate mar US dollar particularly ma wan godo e reserve ma marwa. Jolony wacho ni pod biro kawo kinde buora mondo jo Kenya ochak yudo fuong'ruok to mana kapo ni sirikal oloko kaka ochano yorene. Ka wawacho adier sani pod wan mabor. Pod wabiro wuoye gik moko machalo kaka higni machalo 2 kata 3 ka diponi nitie kaka sirikal ong'iyo gik moko matut. So moving in the next 3 years, I want to tell my fellow Kenyans it's going to be very difficult. The terrain is not going to be very easy. Again, if you look at the unemployment landscape, where people get income has gone down. We have not been able to attract FDIs. Foreign direct investment has also gone down. Kata bedo ni tend Kenya Kwanza wacho ni gisetemo manyalore mar neno ni nengo ngima odok piny, jolony wacho ni jo Kenya pod biro rito kuom thuolo malach mar yudo fuong'ruok. Gisani Ramogi, Bansati, doge tich, mbele pod pek. Ne TV mar Ramogi kowuok e chiro maduong' mar Adams, nyinga Simfroz Okinda. Ana Ramogi Jwang, ibano sati mbele pod pek. To pek makama biro kalore gang'o. Chal mar Ochumi odiochieng' ma kawuono gi jolony weche mag Ochumi mbendo datwak godo studio kinyi ma kawuono winyane pachgi kachal koda ka director mano mawuok Kenya National Chamber of Commerce mabendo dabedo katwak godo kata bano bade ma Siaya e kaunti ma Kisumu kanyo watwak godo odiochieng' ma kawuono e cheno mar mbaka romo achaka koda FCPA Bernard Siero mabendo wadabedo ka wanono godo chal mar Ochumi mana e bwo higa achiel. Osechalo nade korka kori Bernard Siero ka ineno thuolo makoro winjo kata ka jatend piny Kenya bende loso to wacho kanyo ni nitie maka manyo wacho ni gin political moments mane kinde mane siasa timore singo no chiu kokia gik ma rite kaka jatend piny Kenya e botende higa achiel inyalo miye pim machalo nade. Erokamano Cleopas. Kwa ng'iyo uchumi ni wanyalo ng'iyo gima iluongo ni macroeconomics indicators. Koro wanyalo ng'iyo ni kinde mano chake okawe loch kod sani loko kosebedo machal nadi. Ntiere manifesto margi mane gikelo mane gibiro go mar Kenya Kwanza mabino obono ne gik mane giwacho go gisetimgi ang'o ma gitimo ang'o ma gisetimo kare challenges mage ma gisebedo go. Kwa chako the major thing mane giwacho manifesto margi ni wach mar debt, public debt. Makane gidonjo ne giwacho ni wach public debt no gido mondo gitim nade gidwok piny. Gin magi are now macroeconomic indicators. To king'iyo statistics en ni nyaka sani wach mar public debt no pok gi manage, pok gidwoko piny. If anything to osedhi malo. Ka ng'iyo fact atemo ng'iyo statistics ma compare September 2022 and as at June 2023 you don't need the total debts as September 2022 8.7 trillion. Sani was at June then around 9.68 trillion. So which means production mbele. You'll realize maybe kwa indicator ma debt no why don't nangono
poge manage control. Another indicator mawanyalo ng'iyo en of inflation. Inflation into different categories of inflation mabedo calculated gi central bank. Categories of inflation go kanya kakao average annual inflation as at September 2022 then 6.81. So as at June 2023 and 8.77 one average annual inflation. Of course, in other inflation types, food inflation. Food inflation to go one and dog pain as at September 2022, then 15.50, as at June 2023, and 10.28. Okay, mag some of the macroeconomic indicators. Another indicator mo along niyo and kaka base lending rate magbank kidakao loan a bank. Base lending rate. Base lending rate one not even at the malo. September 2022. Average base lending rate at around 12.4. Sane also at June. At your figures by the mobile publishing central bank as at June 2023. Also chop 13.3. Again, it has been going up. Kurbaga some indicators among Nisoni Terry Moko Mapod nengongi mapod the mbele. Alafu now the major one maji kata wachokacha exchange rate. Ngeji wachoka ni kidwa ngeo the one indicator mo kuriambe and exchange rate. Ngeji exchange rate ni and market determine. Sani ke dedo around $1. Ile nyewe pesa di. Diere mane kale gichako ni $1 pesa di. Yeah. Just as a good indicator. Kane ochako dollar nen $1 ni nyewe at around 120 shillings. Sani dollar nyewe pesa di. Sani around 140. Yeah. 146. Ni moko even higher. Depending on the kumi nyewe. Toma is a very big indicator. Mani so ni nengo gima por di bedo malo ngech ngeji moko atimonade. Wan ogoloko wa import. To kinde ma wacho ni mwandu wuok oko kendo yudo ka pek mar ngima nitie kendo mano gima oganda duto nitie kaka jalony mag uchumi sirkal mar Kenya Kwanza kotelne kod sirkal mar William Ruto imiya tamalwadi mane wimiya adi minyalo chiwo kar kata ka miye thuolo bende mar pod medruok nikech ero pod en kata gi higni 4 ma pod biro mbele kanyo ka pod ne jatend piny Kenya. It's overall score one out of 10. Kichi one out of 10 maybe give a score of 5. Yeah. Because politiki mangai sana pod watu manotimu nika ko chop kal nus matie karakacha ero kama na enya sipiano komera akeli yetu akendo ntiere yo kwa wijo kacha yo kwa mino wijo kata kayo wago pek marangema mapodire karakato kata kama no dan waranga ne in giwangi majalonye weche maga uchumi sirkal mar Kenya Kwanza joma mine githoro tiyo gi weche gi wacho ni weche gi mag tedo wacho ni ero kaka FCPA bende wacho karaka niro chal ka gima mag chiemo to ero chaka dok piny oko ina inya nyabedo ne ogana nyabedo ne yude yo moro mayot e gin mwandu mamoko sirkal mar Kenya Kwanza tiyo mar gi bwo higa chiel osechalo ni nani. Adwoko erokamano Cleophas. An ka neno mara taparo ni mana kaka ji nyalo wacho ni higa chiel nyalo bedo ka en thuolo matin to be samoro nya bedo thuolo mang'eny. Mondo koro wacho ni gitiyo maber kata gitiyo marach nyalo bedo matek. Lakini kachako ta nyalo wacho ni mana kaka wadwa FCPA Bernard owacho ni nitie gik ma itemo rango ranyisi manyiso ni wanie laini moriere kose yo bet podo bayowa to ka rako ka gisetiyo higa chiel mokalo to gima nyisa ni wanie laini podonge nikech kirango mana kaka okabenwayo gik mosewacho ka to kirango ka inflation kanyo kata ka wacho ni rates ani bet ka gima koro gidwa chako chung to gichung ni giduogo piny gin malo gitemo chung kanyo lakini gin malo podi koro onego bedni kaka ne gisingonwa ni onego bedni giduogo gi piny koro mano poko bet kamano to ka winjo ni singo ere wacho ni singo maka ne giona political moments magiso ne nyalo lokore ne gikia reality kata diere maro wach mantiere sirkal koro ka gidonjo mana achiel kuom gigo mano chiwo kata wacho ni wan pacho no pogore ka wantiere
Aparo ni mano to en pach jo siasa mondo gimany godo ombulu kuom jopiny nikech nen jalup mar jatelo maduong' mar ker koro ok onyal wacho ni nok ong'e gima ne timre to mana kaka wabende wacho ni jo uchumi mantiere ma be en godo jok ma bende miye mawaidha ni kama kaka en koro mana paro ni no oyuda ida thuolo mano nya chwado godo wadgi moro chako wacho ni ne maticho tami en kodonjo to dhi timo kama to kok wadonje e weche mag siasa ahinya ka waduogo ni koro warangare kaka weche dhi wach bar ni nengo chiemo duogo chien matin ok apar ka en adier nikech wanya wacho ni mana maybe nengo oduma nya bet koduogo piny kata mar mogo to nikech sani ji nyocha okeyo koro ka ji okeyo to iyudo ka wawach ni kwarango law ma supply gi demand koro supply obet malo matin koro iyudo ka ji bende mane nyalo ntie ng'ato kawo mage matin koro joma dwa nyiepo ka odok chien matin koro tiende ni nikech supply ng'eny to demand koro ni piny matin mane moduogo nengo piny ok wanyal wacho ni mano en teko moro mapek ahinya mwanyacho ni sirkal emotimo mano mobet to ka mano be mwarango to wanyalo ng'iyo kendo sani kata king'iyo weather patterns ok wang'eyo ni wach puodho dhi timo nade ka koro ji opuro season mabiro ni koro ka mane wa capitalize on to mano wanyabet ka odhi malo to duogo piny sami keyo tiuso nengo mapiny piyo piyo to rumo kas koro kendo kinyi chaki nyiewo mang'eny koro mano nitie to chiemo ok en wach mogo kende kiduoge mamoko gi ma kata ineno ka joma mine bende ywago wach mo mar tedo pod ni malo to kirango kata mana wach mag mafuta go be pod ni malo mabe koro kata kiyudo chiemo me puodho no mondo chopi e chiro pod imedo nengo ne koro gigi pod ok odonjo maber koro anto kane ka anya wacho ni gisetiyo maber ahinya to nikech nitie gik moko mabe wanyalo rango ma mondo nyiswa ni gidhi maber kokalo gi mano nitie kata dongruok moko minyalo neno ni kata maybe nitie gik migero ndare gero gik makamago waluongo ni infrastructure koro bago be pok waneno ka timore ok wanyal wacho ni koro ok wanyang'e godo ni gitimo maber kose gitimo marach yuto mag ji be pod pogruok cha nitiere pod nitie gap waluongo ga ni income distribution koro yudo ka joma ni maber to pod ni maber ahinya to joma ni matek ma piny odiyo to diyo ahinya koro lure iboyudo ka ji wacho ni kaber karach to lure gi kumichung'ie to dhano ma kawaida to pod ochung' kuma pek mane manya wacho sani kamane dhano kama entiere bende wacho ni kama entiere kanyo ka tichung' kama chalo nade wakela ni jogo makoro nigi riwruok kata nya wacho ni ma riwruok manya bedo kani bende nigi jo ohala mathoth jogo mantie kembe mamoko ma bende range e okang' moro machielo Sylvester Nandi kama ibete apis mari kaka director mano ka entiere bareno mano Masiaya Kenya National Chambers of Commerce kama ibet kata ka irango sirkal mar William Ruto kako sebedo kata ka otiyo thuolo mar higa achiel nitie gik mathoth ahinya ka bende kama omede osuru e mwandu mopogore opogore chal mar ngima pek mar ngima korka kori inyamiye atamalo adi kaeto inyadhi nyime mondo ikonwa gimomiye ichiwo atamalo makamano ng'ikruok osebedo kanye pek kod yot kaachiel kod gigo ma sirkal bende otimo maber inyalo wacho e chal mar uchumi kani mar ok gin kata gigo maricho kende ema ntiere kar kacha ami thuolo sane Sylvester. Sirkand moluor Ruto aparo na nyamie atamalo 40 kwadok e sigana mane wachako winjo cha ker ma Kenya nowacho ni increasing agricultural productivity matiende ni medo pur die ndalo ema nyalo konyo pinywa mar Kenya ni kanyo ayiera gi president kabisa to aparo ni mae na chiel kuom yore motiyo gi kipawa ne mar wuoyo gi jopiny to jopiny winje maber nikech agriculture to ema nya konyo pinywa ma Kenya ka so nitie gik ma sirkand moluor Ruto setime wach agriculture nikech an be an japur to fertilizer mar 50 kg nwanyiewo siling 6,000 sani japur yude gi 2,500 mamano en plus e sirkand Ruto kendo sirkand Ruto osedhi atua malo ba otimo gimiluongo ni registration ma farmers matiende ni sani e Kenya ka
inya dhie database tiyudo ni farmers mantie Kenya ka ginadi to gipuro ang'o. Ingeni data inano nya konyo sirkal tung'eyo ni mae kuma wadwa ni mondo wakete pesa. Aparo ni initiative mane sirkand Ruto timono miyowa wabed gi geno ni sector mar agriculture dhi bedo sirkal dhi keto pesa mang'eny e sector mar agriculture mondo sector no odong. Survey osetim kata nonro osetim ne jopur mopogre apogre, to jopur atamalo 43 wacho ni giseyudo fertilizer no. To wasewinjo projects moko mopogre opogre kaka meka Galana Kulalu mag temo mondo oketa food security mar Kenya mondo bed maber. Lakini kwadok e wach mar dollar rate mar Kenya kod US ema determine ngima mar piny, kaka uchumi bet motegno kata uchumi bet mok tek ahinya ne jopiny. Mana kaka senior na Siero nowacho. Kane Ruto donje telo, dola ni uso e siling 120. Sani dola en 146. Matiende di mano omedre gi atamalo 21.65. Wang'e maber ni Kenya en piny ma import gik mang'eny. Matiende ni gik mang'eny wanyiewo kowuok oko. Matiende ni watiyo gi dola. Koro mano matiende ni gima ni nyanyiewo gi siling 100. Sani ne wach gimopogre no nyaki med atamalo 21 mondo eki nyiewo gino. Ma en wach matek ahinya. So kaka nawacho ni wheat marwa ma Kenya mwachamo 60% mar wheat. Matiende mano mkate, kinyiewo mkate cha idwa ni cham. Atamalo 60 ma wheat mo otigo owuok Russia kata Ukraine. To magi gin gik mwanyiewo gi dola. Stima mwa import kata mowuok Ethiopia gin stock mwanyiewo gi dola. Matiende ni at the end of the day gigi nyaka wayud ng'at machulo, to ng'ama chulo gini en japiny. So nitiere uhusiano maduong' kabisa e kind dola kod economy marwa. So adwa wacho example mo matin ni tarik 15 August 2022 to September super mar petrol ne en siling 159. Matiende ni to sani seche mwawuoyo ni osechopo siling 194. So kani in gi mtoka miluongo ni East, mama ne mtoka ma chamo petrol matin ahinya, iwuok idhi Nairobi, ochamo petrol mar kilomita 18, ochamo lita 1. Ndalo cha ni nyatiyo gi siling 3,000 gi siling 15 kidhi Nairobi. To sani kidhi Nairobi kendo nyaki ti gi siling 3,689. 3,689. Mano koro kinyalo loko ni buses madongo ka tiyo koro gi fuel marom nade, ndege mafuyo kadhi Nairobi, ndekni madhi oko. So ineno ni dola mar pogruok mar dola no omiyo economy mar Kenya obet matek ahinya. Mane gimomiyo kata cost mar electricity o increase gi atamalo 19. Mamano en wach matek ahinya. Kamano Sylvester. Mabende wago ni mak gi kanyo ni mar nitie penjo moko mabende biro kuom joneno, nitie moko mawuok oko, tang'eni kata kapok ayudo thuolo mondo mi wayud ote makamago. FCPA Bernard Siero winjo kanyo kaka Ann Komira, CP Ann Komira kod Sylvester bende oloso. To sani gima nitie japiny bende ni kod ng'eyo mano mar wacho ni nengo ngima oidho kata dong' malo kama entiere sirkal mar Kenya Kwanza nikech dola ni bende jopiny elewae. To kiwacho ni gin mana weche go mag siasa, an wacho ni gichiwo singo mage kaka jo siasa,
to ntiere reality mantiere kako nego bedni tayo weche gi mag uchumi. Moro japinyo ubeda ne kod winjo ni ngima tek nikech weche gi motenore kod moko mabende sirkal ponono nyalo bedo ni onge teko mar timo. Ne gitemo kelo kacha modhi mowuok e pinje maoko mondo miero kik giti kod dola mathoth ahinya kata dola kik bed mapek ne siling mapachoka. Japiny nyalo bedo kod ng'eyo kata winjo ni sani pek mar ngimani obiro kaluwore gang'o hie tere kaka sirkal nyalo tiyo gi tekone mar josiasa gi tekone mar jotelo mondo mi omigi duoko malong'o. Erokamano Cleopas. Wach mar cost of living ni en gima anyalo wacho ni en gima complex. Nikech ok ne kan tiere gima sirkal bende timo to bende gik ma onego bed ni ji giwegi be timo at household levels. Koro tiere factors moko mar global magacho ni global factors ma affect kaka gine mag fuel issue mar fuel pricing. And gima ginya wacho ni maybe they may not have much control the war mandative Russia ka gin gik moko are geopolitical ma the common man may not have control. To kile ka josiasa in politics tiere action maginyalo kawo government kan giluongo ni intervention. King'iyo gima giluongo ni economics, gima giluongo ni Keynesian economics, magiwacho ni government ngi role to play. Because giwacho ni in ideal situation of course no bed forces mag supply, demand and supply no bed kinene keto nengo mag gik ma ji tiyogo the correct price. But way on its own, the free market forces are more kunyalga settle at the right price. Koro mane dwara government biro to intervene by coming up with the measures matimangono manyalo konyo ji. Koro ntiere en approach magitimo go ema differ. Ok ka chon no timo gima niluongo ni fuel subsidy. Maka sirkal masani no donjo to no wacho ni gino gido winjo wach mari subsidy. To bende no moro mosekonyo jopiny pono nikech ne giwacho ni ok gidwa subsidize consumption, gidwa subsidize production. Momiyo ne gikelo subsidy ne weche mag mbolea. Bende no moro ma sirkal nyalo wacho ni kae okang' moro mane ikawo makare. Kata kiduoke moro machielo miya koro sani nigi nying machielo weche mag mauta. Mano miyo mauta dwe mokalo dong' mana ka bentiere. Inyalo wache machalo. Kaka ng'e tek mondo iwach ni production gi consumption. Kech gin intertwined. Ntiere jomoko ma gimi consider consumption to him is a production. Kaka wajen fuel ni nyalo ng'e ni for consumption. But ntiere jomoko matiyo kode for production. Koro sema iwacho no konyal subsidize fuel because of ok subsidize consumption. You know you'll be getting it wrong. Koro mago areas ma inyayudo ni kaka approach man ge kawo no no poko tero kama maber. Kiche kata man giwacho ni sani gidwa timo government to government wach mar oil. Poko nyago lemo yote because tij sirkal ok en timo ohala. Apani kanya mistake ma gitimo maduong' sana. Temo donje ni gidwa timo ohala. Nikit magida kao oil o kupiny ma oko ni gikelo mondo gidetermine price. Okole kana gichake ne giwacho kwa timo mai to dollar the dog piny nini the dog piny kabisa. Kamo temore the reverse has happened. Because the gimana gini paro ni gibo control ni ka fuel ni omegi credit period. Gimana giwil ni kata komi on credit na logo podi chopo. Ndona go chopo nyaka podo chul nyaka podo rang dollars ko mondo chulgo gide magid madware go. Koro mano that policy no konyo kamano bende maga chel kom policy so manya bere bentie kata ngeni FCA ben siaranga yud thuolo mondo miangwa iler mathoth mantiere wi kata to e weche mag dollar gi kika ka break kapo kilero no mathoth CPA an komira mabende kama intiere karkae e thuolo mara wacho ni higa ni mana kama ntie wasa lokruoge mopogore weche mag duoko yot mano mar dola mosebedo mapek ne siling mapacho ka mondo mi pek mar ngima bende dog piny. Bende sirkal oseketo kenge malong'o monego bed ni keto mondo mi orang ne dieri mwandu ma jopiny nyiewe oko kabiro pacho ka bende ok
ok gihinyre ahinya e kinde kata magitimo ohala. Cleophas ka dwa duoko kar dola kanyo apani kanye mwasebet kwa hinyore ahinya nikech kirango nengo kata ka wach ni nyoro iyudo ka banks nitie manye use kata mana 150, tie moko manye use 152 kata ka Central Bank to wacho ni 146. To kinono kanyo tido girango ni samane Kenya Kwanza donje telo ne en 120. Koro kigolo kanyo yudo ka pogruok man kanyo no en gimoro wacho ni biro gimoro siling 30. To kar siling 30 kae ema yudo ka kata gope mwakao mwaholo gi dola nogo samwa chulo gopego tiyudo ka koro yudo ka wawacho ni kane chulo kata dola 100 higa mokalo cha koro kane en 100 to sechego rate ne en gi 120. Koro sani 100 no kichake chulo to rate koro itiyogo wawacho ni 150 no dongo yudo ka tayari nengo osedhi malo gi kanyo. Koro tiende ni wachulo gowi mang'eny moloyo kaka ne wakawe ka warange Kenya shillings terms. Koro ka dola kanyo is something manyaka girang kaka giduoke piny mondo wachak breathe nikech mano nikech japiny ema chulo gowini to japiny chule yore mag tax. Koro seche ma dola nengo ne ni ok oduok piny to tiende ni nyaka gimany tax mang'eny kwa kuomwa mondo gichule godo nikech en malo. To gichulo mana the same rate. Koro aparo ni kanyo to kanya wacho ni gisetemo ahinya to gik ma nyalo bet ka ginyalo temo konyo wawacho ni yudo ka e Kenya kar kae pod gik moko matindo tindo wanyiewo gik moko kata kitungu wanyiewo wagole pinje mamoko. Koro gik ma iluongo ni imports go mwanyiewo kowuok e pinje mamoko mwatiyo gi dola gi bet pod ging'eny to mago ema medo hinyowa nikech dola no wuon waonge kode taito watiyo kode. Kamano bende ka dola ni be pod imanyo kar ka nitiere twak moro maginang'o kawe okang' moro machielo ka pod an ka kod CPA an Komira kod FCPA Bernard Siero kachiel kod ka Sylvester Nandi iwinjo kanyo kiwacho ni thuolo moro nitiere makore rango niere kaka inyalo ti kod omenda achiel mano e Afrika mangima. Bende en moro manyalo bedo kata ni nyalo duoko piny kata nyalo chiwo yot mathoth kotenore kod weche mopogore opogore mantiere kar ka. Dani mondo mi adhi e county mano ma Migori okinyi ma kawuono mondo atudra kod nyawadwa George Juma ka wan kode achiel kachiel mondo mi wawinje ane ni ento chane yo machalo nade gi jopiny mano kama nitiere kate county ma Migori. Ang'o konu ane ni ento oloso e weche maga pek mar ngima koso giranga ne chal ma county odiochieng' ma kawuono e chenro mopogore opogore mantie kate county mano ma Migori. Bende nyakwara Ramogi Jwang' gino ma Jojuma osebedo kata kaluwo odiochieng' ma kawuono nitiere chenro mopogore opogore mag neno jogo ma otudne gi pi e yo moko ma ok ni kare maka bende osebed kata ketimo kinyi ma kawuono kachiel koda ka weche matimore ka chaya lap mag maka mali chota iwacho ni koro gidhi bedo kod lap ndeke mano mali chota mar chieng' tich adek odiochieng' makiny moko dhi bedo kata katimore sani yena mondo mi atudra kod George Juma ka en county ma Migori. George Juma, county ma Migori ochiew nade okinyi ma kawuono ka otenre kod weche gi duto mosebedo kata katimore chieng' weekend mane pek makoro achako adonje juma manyien kone nyakwara Ramogi Jwang' ne chal mar wach ten mane kawuok e county ma Migori odiochieng' ma kawuono kata kotenre kod chal mar Ochumi bende George. Erokamano Cleophas winji makare county ma Migori wachio makare ka bende nyaka sama weni wantie pieces go mag migawo weche go mag pi kachiel kod teko e county ma Migori ka bende gimogo e kelwa kaka wuono en romo kelo kamoro achiel jotend migawo ni mar pi kachiel kod pieces go mawuok e duolno mong'ere kaka water police unit mawuok e gwengo ma Kisumu ka bende thoro maduong' mi romo nitie kaka wuono en mar ng'iyo ni idwa chak timo pedha e chenro go mag jogo bende nyaka sani ok osebedo ka koro luwo weche go mag chiwo pi makare kachiel kod jobedo osebedo ka tudo pi e yono moko luwore kod chik kachiel kod bende joma bende osebedo ka iyudo pi e kinde ka kinde county ma Migori kata kamano ok gichul nengo mar pi kata bill mar pi monego bende koro gichulo. Koro riwruogni en mar timo pedha mar ng'iyo ni to
jomos biro kedo pi e kaunti ma Migori ang'o miyo kibiro ka gichulo pi ma bende miyogi kod jo bende koro tudo pi e yono mok ni kare ka bende kiny ma kawuono wantie kod apisa maduong' migawono mar pi e kaunti ma Migori Fidel Majiwa mwadwa ng'eto nyaka kawuono sama gichako timo pedhani ji maromo nade kata pesa maromo nade bende okosebiro ka giyudo kowuok kuom ji ma bende osebedo ka ichiwo negi pi e kaunti ma Migori to ji maromo nade bende ma osebedo ka tudo pi mano mitime tok chik ma idendo kaka illegal water connection. So achiel kachiel miya kora thuolo mondo awuo kod apisa maduong' mar ng'iyo ni to ere bende kaka chenro machal koda mae koro dhi konyo oganda e kaunti ma Migori ma yudo pi maler ka obiro rumo e giko mag kinde mabiro. Apisa maduong' adwa ni mondo koro ichakna gi nyingi tilernwa un gi romo kae kod apisas go ma idendo kaka water police unit thoro maduong' kata ng'o maduong' mugeto e apedha muchakoni. Nyinga Fidel Majiwa, Chief Officer mar Water and Energy Migori County. Gima nitie maduong' ni chakre sirikal mar His Excellency Dr. Chila yako wasetemo matek kaka idara mar pi mondo wachiw pi kochakre higa mokalo Septemba. Sama koro wagikeni wasechiwo pi kuom higa achiel maonge ng'ikruok. Sama wasebedo maonge pi nyalo bedo ndalo 2-3 sama watimo servicing ma pumps nikech pumps wabe sani dhi ka gima ti. Pump koseromo higni 10 gi wiye to dwaro mondo loke. Omiyo this financial year budget wadhi nyiewo pumps 5 mwadhi loko mang'eni bang' dweche 2-3 kama to wan gi pumps manyien mondo miwa tich mayot kuom chiwo pi. Ka kanyo daher wacho ni jopiny oseyudo pi to jopiny ma yudo pi sani gin dhano 2,000. Wan gi last mile madhi medo wa dhano 4,000 madhi miyo wabedo gi dhano 6,000. E iye ka be nitie jok moko ma osebedo gi illegal connections king'iyo namba malong'o monego bed ni wan go mar jok mayudo pi gin dhano 6,000. Koro nitie jomoko miyudo ni kwalo pi kata kok gikwal pi to giyudo pi to gichul pi. Kwalo pi ka wacho ni kwalo pi tiende ni ng'ani o connect line moro moko onego bed ni o connect. To nitie jomoko be mayudo pi tiyudo ka ok giyud bill koro mago be gik mwadwa ng'iyo kapo nitie tudruok kind jogewa ma miwasko gi jopiny. To nitie jomoko be ma gin pile ni ang'e jatelo. Koro kumwa gike sani ni wakwan jopiny okonyo e tijni mondo wachiw pi e yo makare to jopiny bende onego chudi nikech sama jogi tie miwasko kaeni gidwaro mshahara gin be gin mana gi families mondo mi watie yo mowinjore kaka jomigori moriwore kanyakla. E kinde mokalo apani moingo dweche moko 4 mokalo ne nitiere nonro manotimo auditing manotimo e department mar pi be noyudo ni nitie apisas miwacho ni samonja bende kod jopiny mar kwalo pi kata chiwo pi tok chiwo omenda. Ripodni noyangonu nang'o? Report notimo investigation matin. Report nogolo category mopogre opogre. Mokwongo ne nitie jok manigi illegal connections. Mayudo ni jogi en gi mita to line nokale tok mita. Mar ariyo nitie jok manwayudo ni gin giyudo pi ma flat rate. To ng'ato yudo pi ma flat rate ni inyisa ochul 500 to ng'ani to uso nyaka pi. Nwayudo ka afisa wa moko be ni e gini. Mar adek nwayudo jok mawacho ni gin ging'e jotelo. Odhi gocho ne jatelo. To koro miyo jogi be luoro matin nikech iwuoro ni jatelo ni en to ng'a. E sirikal mwantie ni kaka an jatelo mar Water and Energy ma Chief Officer mar Water and Energy wan waonge ubaguzi. Gima duong' mwadwaro ni kambi mar miwasko gi department mar water ogerre jopiny oyud pi e yo makare jok mok yud pi oyud pi bende to jogo nyalo mana yudo pi ka jok mantie sani ma yudo pi ni ochulo pesa matin mondo wamed choro connections go kaka sani World Bank dwani mondo omedwa omenda to gimedo omenda miloni performance for results. Teni for every connection mumedo to gimedo pesa mondo chak umi ng'ama chielo pi. Ma nyalo mana timre mana kwan gomenda. Emomiyo sani neno ko wuok mager ni ji enjoy pi go higa achiel. Koro sani kata koro wagolo kokwa. Tok rach jopiny osewinjo ber pi wabe koro wawinje ber pesa gi. Kwatieko iwacho ni nitie pi malal idwa ni land revenue water romo nade to sani pesa di ma ugeto yudo kuom jopiny mok chul pesa e sama uchaka pedhani. Koro pesa ginene pi ma lal en ataya malo 48 malal. Teni pi twagondi to chal ni nus mar pigni lala mokwa yud pesa ne. To gopwa man oko en $34 mama pesa monego bed machoko. Omiyo wan gi zones mopogre ma jogewa ma ochung' ne zones go bo tayowa
katero kuondego kwawuothe mier kendo kwatemo mondo jok manigi bill ochul bills gi gisano kata wabed gi winjruok kind Miwasco Company gi jogo kaka ichudo. Ofisa man ka gi mag jo water police gi bobedo ka kuom jumbe 2 ma samoro nyalo kalo kata jumbe 2 bolure gi pek mar tich. Gima duong' en mondo mi ka exercise ni orumo to karach to wayud $1 million mane kumwa chakogo to kaber to wang'eno kwa nyalo yudo pesa no te samoro jomoko nosetho samoro jomoko nosedar lakini e gigi te onego wayud pesa maber manyalo konyo kambi dugo ni fit nikech kambi be nigi gowi gin gi gowi mar mshahara gin gi gowi mar gik ma gikawo be kuonde mamoko to an kaka Migori County Department wasesiro kambi ni moromo wachulo stima wachulo chemicals koro wabed waher ni nyathini be kobete dala to chimoro go e dala ne emomiyo wakelo exercise mondo Miwasco oyud ka gibe gigo dala gibed independent gichung' kar tiendgi. Erokamano kuom ler machal kod mano kinyalo winjo mano ne apisa maduong' e migawo mar pii kaunti ma Migori bende olero okang' bende koro gidhi kawo mati mapedha ne jogo bende osudo ka yudo pii to ok chul bil kaachiel kod jogo bende koro tudo pii yono mok kare ka bende chenro machal kod mae en mano madhi kuom jumbe 2 ka itimo kod apisas ma kaunti kaachiel kod duol no mong'ere kaka water police unit ma bende dhi bedo e kaunti ma Migori kuom kinde ma jumbe 2. Aya, ago ni erokamano ahinya Jo Juma ilere yo makare kendo kagirieyo sekta no mano mar pii kaunti ma Migori wabobedo kanyo mondo mi wakon nyakwara moge jwang jogo moko osebedo gi pii gitim nade jogo matudo pii yo moko ne kare yo moko puodhi apedha ke timo gintiere kar kanye wamedo luwo gi robiro bedo kanyo ka wago Touch County ma Migori ang'eni mano dhi loso weche manyien odiochieng' moko nyakwara moge jwang mago mag migago kagi kata kod mano bende mar ang'ich welo nyakwara moge jwang gi thuolo ni mondo mi akaw yueyo masani ka waduogo kod weche mathoth kotenore kod pek mar ngima chal mar uchumi e pacho kae higa achiel e bwo tend William Ruto kaka jatend piny Kenya kik idhi mabor. It's another holiday and the little ones will be all over in your space. Why not let them meet Tilly, AJ, Kim and Pendo for some great inspiring stories in the Hummingbird Tales. You know, as we grow up, we can change what we want to do. And for parents, sit back and let the little ones enjoy their favorite cartoon on Viusasa, the safest place for kids' content. There's a lot more to learn. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. I'm not broke, Bwana. In fact, I will never be broke. Underline the word never. The fact that I cannot lend you money is because my cash flow has been affected by the lack of sufficient measure of value to qualify my mobile wallet to loan you something. Just so you know, I'm on a small financial off-peak. Omera, kwa sasa mimi sitaweza kupatia wewe kitu. Enda kopa kwa bank. You know my capacity. Dial *811*402# to get cash flow. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere, ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywaka, en kama osechopo dwa kawo ngimane. Kineno science gi wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o thiedho kaachiel kod timo bero ngima wa bende. Yes, erokamano. Penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bai kata matin. Nyakwar Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach kane giloso oganda ne chiko itgi bende kama ne gikalie weche ne dong' matho. Noero sort out dispute. Kata kamano oganda osepenjo ni gin kanye to gitimo ang'o.
to mosenindo anyuola gi paro gi nade? Higni mosekalo ne gin jok ma idewo to kata mana sigandgi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riwri gi Walter Nyambaga ka okelo ni chenro marwa manyien mar Gin Kanye. Kik bai mana Ramogi TV. Nyadhi maronagi nenore kit ngolo mowinjo to kod tuke ma ohero neno. Mane momiyo nyakalondo mar Ramogi kelo niga chenro mar benga Ramogi kamiyude thuolo mar winjo ngolo mag benga mamoro oganda. Ok mano kende, chenro mar Kogalo Time bende miyi bedo gi ng'eyo gik moko duto te matimore klab maro mohero mar Gor Mahia. Magi duto ikelo ni kodan Lydia Koth Nyaralego Gang Mung'ao. Gie sani mohingo higni 20 mag lendo, wasingo bero nu chenro magwa duto te. Happy 20th birthday Ramogi FM. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Machini kino nyako Ramogi Jwang en mor marwa ni pod intiere kodwa e chenro ni mar mbako romo. Ma en chenro nyako Ramogi Jwang ma bende mi thuolo mana mar koni kendo mar golo dok e isi gigo matimore e alworawa bana ka ntiere kae kaka nosekoni twak podhi nyime. Antiere kae kod Sylvester Nandi ka ntiere kaunti ma Kisumu. Antiere kae kod CPA Ann Komira kachel koda ka FCPA Bernard Siero. Jolonyo weche mag Ochumi wanono chal mar Ochumi pachoka kachel koda kamano ma en pek mar ngima. Nyaka sani gichalo nade, welo to pod nika to jopiny wacho nade. Ne wadhi e kaunti ma Migori ma winjo apisa mochune weche mag pi mago kotenore kod weche go ma opogore kata matimore kaunti ma Migori tenya motenore kod weche go mag pi. Kato sani owinja ne pach jopiny kotenore kod chal mar Ochumi igachiel e botelo mar William Ruto kaka jatend piny Kenya. Achiel kachiel yena mono miadhi ir nyawadwa mantiere kaunti ma Homa Bay Ale Beach oyawre Homa Bay uchiewe yo machalo nato nyaka sani jopiny giwacho ang'o igachiel e tend William Ruto mano ka otenore kod weche gi duto mag chal mar Ochumi osedach e yo machalo nade. Ale Beach. Ero kamana nyakile fasolo wacha winji makare ka entiere studio mar Bure Nairobi kocha achiel kachiel wabira achiel boma ma Homa Bay ka indi kama kawuono wabago twagi jopiny kwa ng'iyo higa achiel nyaka yier jatend piny Kenya William Ruto. Nyalo paro tarik 13 dwe mar 9 higa mokalo jatend piny Kenya William Ruto ne ochamo muma mar apisi kendo ne owacho moko kuom gigo eko modwa timo e thuolo mar higa achiel mare mar konyo e bero ngima jo Kenya maduong' manomulo ngima jopiny en wach mar Ochumi kata nengo man ngima mosebedo matek mokalo e pacho kaendi kendo higa achiel bang'e waseneno ka jopiny osebedo ka golo ywak mopogore kaluwore kod ngima mapod tek e pacho kaendi ka ng'iyo nyato gigo eko ma oganda tiyo ge udi ma pile kaachiel kod nengo mar ngima ma giwacho ni osebedo ka idho malo nyaka ne jatend piny Kenya William Ruto ka otelo gik odiochieng' makiny to biro loso higa achiel nyaka ne ocham muma mar apisi kaka jatend piny Kenya mar abich e pacho kaendi kendo odiochieng' ma kawuono wabago twak e Garage Road e boma ma Homa Bay kaendi kama orado kod jopiny modwa penjo gini to gineno nade ochumi mar piny Kenya nyaka ne jatend piny Kenya ka otelo kakoro en higa achiel nyaka no cham muma mar bedo kaka jatend piny Kenya mar abich to neno ka jopiny osebedo ka golo ywak margi kaluwore kod pek mar ngima piny Kenya kaendi. Achiel kachiel abo chako kodi nyiso ni to nyingi en ng'ato higa achiel nyaka jatend piny Kenya cham muma mar apisi mar bedo jatend piny Kenya mar abich e pacho kaendi. Ochumi mar piny Kenya osebedo machalo nade nyaka sani machiegni. Erokamano Mr. Hali Abich an iluonga ni John Osodo jadak ma Homa Bay nyaka ne ker marwa ma iluongo ni Mr. Ruto chamo mar apisi ngima ok osebedo kodwa maber. Ochumi tek, bech gik moko idho, pesa onge e country ma Kenya ka kendo ok wamor gi ochumi masani. Koro wan ne wanyalo makwa jatend piny Dr. William Ruto mondo ng'inwa kaka onyalo loso no ochumi mondo bed maber mondo ka ngimawa odhi maber. Sani king'iyo bech gik moko kata na supermarket bei oidho. Ka sukari nwanyiewo 110 kawuono sukari odonjo 140. Nyiso ni mano ochumi tek kabisa. Koro wan wakwa jatend piny ni oduoknwa bech ngima piny mondo tichne mano osingonwa kaka oganda ma jo Kenya odhi makare. Erokamano Mr. Hali Abich.
Kapok awe adhi ng'ama chielo, nyocha waneno ka kinde mano timo kampen osingo mar timo onyalo mar duoko ngima piny ka ong'iyo nyaka weche mag pur kaachiel kod bero sekta mar ochumi ma pacho kaendi. Kaka in achiel kuom jodak ma Homa Bay kaendi, gin areas mage mineno ka jatend piny pok otimo maber ahinya mar nyalo konyo e duoko ngima piny ma sani koro ywagno osebedo ka tek e pacho kaendi? Okay, ngima kaka jatend piny nowacho, kwang'iyo sekta mar pur ka jatend piny kanyo to oseteme kendo osemiyowa mbolea, oseduokonwa bench mbolea chien ma kata an mawuoyo nayudo mbolea e nengo mapiny. Koro omedo kwaye ni oduoknwago chien. Mar ariyo, nosingonwa nobiro geronwa udi moko Homa Bay ka udi 5,000. Kanyo bo osetime maber kendo waneno ka gedo dhi mbele. Koro wakwaye ni omed timo kamano. Kata kamano to wagombo ni mondo chak oduoge Homa Bay ka owuoye kodwa e wach mwatemo wacho ka sani ni. Kamano. Erokamano ahinya Cleophas, mana achiel kuom jodak mwaseloso go kiwinjo kowacho ni ochumi mar Kenya pote kendo gidwaro mondo jatend piny Kenya otim manyalo mar medo duoko garama mar nengo masani koni malo piny. Achiel kachiel chagi nyingi ting'iswa ni higa achiel nyaka jatend piny Kenya kaw loch. Ochumi mar Kenya chalo nade gi sani? Erokamano, nyinga David Kimuma, ajadak Homa Bay ka. To nyaka de jaduong' kawo tijni loch mar Kenya pok waneno ber ahinya. Waseneno matin mano promise to biro kelonwa ng'eny gi pok ochopo. Koro wamedo kwaye kit gik mano singo mane ng'eny singo modhuro sana ne jopiny mar Homa Bay ka. Kosebedo kwa rito gik mano singo gi to sechako no bath ka seche kuok matin tin. Wadwoko ne erokamano kabisa. Awacha kwaye ni thoth gik mano medo singo ne joma ne piny kaka jo hustlers otem matek mondo wanegi e chak mar higa ni. Wakwaye koyie but ngima to tek. Koyie to lornwa bech fuel matin gi bech mogo bed matich mondo wayud kaka wanyalo chiemo ma kuon dong' e mesa. Wan gi nyithindo madhi sikul, bech sikul be ni malo, fi bende odhi ohewowa. Kaka for example an gi nyithindo 3, 2 ne university, 1 ne secondary. Koro anwang'o ka gima tek na kaka chiemo maber nyithinda gi bende onge, kaka chulo fi bende tama nikech ngima ni malo. Mano gima dang' akwa jatelo ni koyie duoko bech gik moko piny matis mondo wayud kaka wanyalo konyore e ngima masani. Ere gima iparo ni ka jatend piny otimo to ngima ma jo Kenya osebedo ka ywago ni malo nyalo dok piny mondo at least gik minyiewo gi odok piny mondo ngima obed makare piny Kenya kaendi? Mokwongo nosingo ni kodonjo fuel dhi bedo matin. Ochako nuo ni kochako donjo mogo idhi usi siling 100. Owacho ni obiro gero na udi obet gi ber monyalo dakie. Aneno kama osechakore. Koro gima odong' mapok otimo en kar chiemo ka. Chiemo man gi problem ka. Kech gigi te biro tima to girume chiemo. Oduokno fuel piny. School fee bochako ng'inwa o joma ne pinygi mondo nyithindo odhi sikul mondo gisome yo makare. Erokamano ahinya. We achaka akawo pach ng'ama chielo. Abiro chako gi nyingi ting'iswa ni higa achiel nyaka jatend piny Kenya kaw loch. Ochumi mar Kenya gis kaka pachi chalo nade gi sani e piny Kenya kaendi king'iyo kacha? Nyinga David Okiki Ogano. Nyaka ne jatend piny donji, ochumi rachie mogik. Kendo dhano hinyore mapek maonge kaka ikonyo. Onge gima wanyalo sani nikech gik mantie wanyalo timo chon kendo ka nouru nitie ok wanyal timo sani. Koro ok wang'eyo nikech nowacho ni gik moko duto te kodonjo to dhi bedo mayom kendo nowacho ni odhi chako gi bottom up. To bottom up kawuono lokore up bottom. Koro up bottom ni osekawo joma ni malo emokawo ting'o malo moloyo joma ni piny. To joma ni piny to duoko monyono lo kabisa. Koro ok wang'eyo paro ma en godo modwa timonwa kawuono nyaka nyodonji. Kendo nyaka nodonji wasewinje marach moloyo. Namba 2, somo. To koro duoko joma jodhier, joma ni piny saidi ok dhi puonjo nyithindo. Kendo jogo tama puonjo nyithindo kabisa nikech bech somo ng'awo maloyo kuma nonego beno duoke chien. Aila nowacho maber ni en kodhi to nyithindo dhi somo nono. Kendo jodongo ji dhi chamo pesa dhi yudo siling 6,000. En mare ni onge gima wanyalo timo be onge to nikech nosekawo loch. Ang'a mone duoko ngima piny mondo ji oyud ngima manyalo dakie. Koro kawuono nyaka sani jatend piny negowa kendo hinyowa mang'eny moloyo. Ma afadhali owe. Afadhali kata owe nikech ka ok onyal weyo
to wang'e ni weyo boko nyalo weyo ndiyo, lakini opinye moduok mondo obed mayom. Nikech ka ok oduoko piny obedo mayom, to dhano dhi ringo oko kendo ji dhi hinyore mang'eny ma nyithindo be ok dhi somo. Namba adek, ne wawinjo ka Gachagua nodhi e sere mar jo-university kama ne gidhi oko. To Gachagua wacho ne nyithindo ni un kata usomo ni to tich onge. Koro sama nowacho ni to tich onge to ji to chulo pesa mang'eny kendo giketo garambo somo dhi malo moloyo. Ang'o momiyo koro sani to nyiso jogi ni jogi ok dhi yudo tich. To somo ni nyithindo somo ni mondo mi giyud tich mondo chieng' moro gikony go jomamoko. Koro e thuolo masani ere gima odwa timonwa kata ere gima odwa konyowa go kaka jatend piny. Cleophas we akawo pach ng'at achiel uma be kae kapok wadhi achiel kachiel nyaka kaunti ma Mombasa mondo jafwambo wadwa Joja oko odhi ko mbele ko twak madhigo nyime kwa ng'iyo higa achiel kaka ochumi osebedo kachalo e piny Kenya kaendi. Wiyo chago nyingi tingi ni pachie nang'o kalore kod ochumi mar piny Kenya gi sani nyaka jatend piny Kenya kawo telo mar piny Kenya kaendi higa achiel sani machiegni. An iluonga ni Ochuka engineer jadak mar Homa Bay County. An gima ng'eyo kendo gima dawacho ochumi mar Kenya osebedo marach kaluwore gi kaka jatend piny nowacho ni ochumi biro bedo maber. An kaka an ng'ama youth nowacho ni youth biro yudo tije ko oyiere mobedo president. Nyaka nobed president nyaka sani youth mang'eny pod nitie kaka ne gintie. Magi mang'eyo ni sekta manowacho mar youth onge gimosetime. Akwayo ni jatend piny mane wayiero ng'iye sekta mar youth kendo med paro wa mang'eny ahinya. An mane paro ma an go. Erokamano ahinya, mano no paro ma jodak e kaunti ma be kane godo kalore kod kaka ochumi mar piny Kenya chalo gi sani. Higa achiel nyaka jatend piny Kenya William Ruto kawo telo mar piny Kenya. Wadhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Mombasa kama watudore kod nyawadwa Joja oko mondo dhi nyime kod twak gi jodak ma Mombasa ka wang'iyo kaka ochumi mar piny Kenya dhi sani endi. Oko kinyalo winjo nyalo kawo kanyo mondo ba twak ni to jodak ma kaunti ma Mombasa to wachang'o kalore kod ochumi mar piny Kenya nyaka ne jatend piny Kenya William Ruto kawo telo higa mokalo. Erokamano ahinya Ali Abich, awinji maber ahinya kowuok e kaunti ma Homa Bay. Kendo awinjo kaka jo Homa Bay wacho kaluwore gi tel Kenya Kwanza to chutho higa achiel nyaka ne gikaw telo. An bende kawuono abiro agoyo tach e gwenge ma Kongowea kama an badwa na wuoye gi jodak kaendi awinjo to gito giwacho nang'o tend Kenya Kwanza nyaka ne chakre higa achiel koro singo mane ochiwnegi ber mane magineno rach mane mantiere nyaka sani adwa mana awinja ni to gito giwacho ang'o. Suda kae madhi kato chakna chaka gi nyingi tinyisa ni sani waneno ka wantiere higa achiel nyaka ne tend Kenya Kwanza kaw telo. Akiani ineno ka telo ni chal nade, ber mane misenene, rach mane misenene, singo mane ochiw bineno ka ntiere mosechopo nyaka sani. Chakna chaka gi nyingi. Amakoni. Nyinga Margaret Owiti. Ago erokamano ni Nyasaye kokelo ka odiochieng' ma kawuono mondo uwinj dwach jopiny mano golo kura kata noko golo. Ago erokamano. An pek maneno wan gi sida. Onge ber moro mwaneno nyaka koro jatelo ne kaw telo nyaka koro yiga. Chon ne wan gi pesa ok wadog e ot. Waloko biashara kacha. An mama Tima iko watoto watima. Kidhi loko kacha jo count ko kao ginene kao pesa kuomwa kucho. Kendo kwacha kwa biro ka kendo gikaw pesa. Koro waneno ni gimwatimo onge. Wachung mana kuom Nyasaye to onge gimwatimo wan gi sida to kendo wabambanya. Sani nengo mwandu mokwongo ni timo ohala mane tineno ka nengo mwandu samoro kudhi nyiepe duka kidwa ng'iyo sani to gi kinde mokalo kata telo mokalo ineno ka chal nade to singo mane jatend piny Kenya ochiwo ni fungruok mar ngima dhi bedo nyaka sani in iwuon ineno ka chal nade. Singo no timo mane wamon wating'o badwa onge gima waseneno maber. Onge gima osene maber, onge gima waseneno. Kata sani ka olo mwandu kachacha kiuso to ino ke yud gimoro yudo 200 samoro ikoso. Erokamano ahinya. Wayude jadak machielo suda kae to chakna chaka gi nyingi tinyisa ni higa achiel sani nyaka ne tend Kenya Kwanza chak tich ineno ka weche chal nade. Erokamano. An iluonga ni Kayara atiye leba kae wauso kuoyo kokoto lani building material. To gima waseneno nyaka ne sirikal ni donje telo tek en mani deruok dhano tek. Waseyudo tabu
Gima wauso kani sani anauso kuoyo, agolo kuoyo Malindi. Chon agolo kuoyo tan achiel ni chula 1,500. Sani kuro donjo 2,500. To bei kidwa tere ne customer. Bei customer mi mana bei machon cha. Emono no chuli. Koro en hinyruok. Nyithindo bende notiyo na kama pakia kuondgi nyithindo gi odenyo amba adwa ng'ad pesa gi mondo ayude gimoro gimbe gi ywak ok gidwar. Koro en hinyruok ba. Wahinyore kae. Ang'eni kama untiere ni be iwacho gani en sekta mar Jua Kali, to kan wang'iyo campaign mar jatend piny en ni sekta mar Jua Kali ni dhi ting' malo mondo mi giyud fuong'ruok. Akia ni un kaka jogo manie sekta mar Jua Kali kae be fuong'ruok ni unene? Ndiyo, kwane fuong'ruok ndalo man jogi campaign ne gibiro nyaka karwa ka. Ma kowuok to moro donjo, ma kowuok to moro donjo. Mane gichika nyaka ni gibiro kawo na kijende ang'wen kae. Mano gavana, president be nopeti aka nowacho. Nyaka sani pok aneno ma koro kijende gi ola kae mag sani gidonjo nyaka yore gimanyo shortcut. Mag gidode ng'ato yud gimoro. Kech tich be kora tin go kae kaka kony kijende gi tek. Kamane ayude jadak machielo chakna chaka gi nyingi tinyisa ni to ka itimo tich mane to higa achiel nyaka ne tend Kenya Kwanza chak tich. In ang'o ma diher wache? An jadak ma Mombasa kan giluonga ni Duke. An gi kanta ka timo light transport, ating'o mzike mag ji. Higa achiel nyaka ne bwana nikaw lodge nyene noketonwa gik mang'eny sana. Nowacho ni mafuta nyalo loronwa piny to wajoma bende watiyo mana gi pes loan matindo tindo. Sani kata loan kikawo polis bende ndara kiketo gari, polis ng'wech koni gi koni, yani weche mang'eny matindo tindo. Masane wakwamo nyaka gi loan mwakawo gi sani ok wanyal kata chulo. Wahinyore wa jo Mombasa ka. Kech wan mabor ka wabiro manyo to bende kaka sani piny sirikand ni terowa ok ober gi wananchi ma kawaida. Nikech nowuondowa ni wachako gi piny kwadhi malo to sani waneno mana ni malo ne makoro ji nitie te nikech wajo piny ok newa kata gi wang' ariyo. Koro wan wajok gi sirikand ni gima dang' watimo wakia. Iparo nang'o monego bed ni timo nikech ang'e ni untiere be kaka jopiny nitiere jood bura mawakilisha monego bed ni chwalo twak makamagi. Be ineno ka twak makamagi twakie malong'o kata ka od bura to be ineno ka nitiere okang' mikawo mar temo rakore gi midhieche ma samoro ikone ukale. Koro ka od bura kanye masani ka jopiny nigi weche gi moko mabeyo to ka weche odhi e od bura kucho to pesa sani tiyo kucho ma kata jopiny ok winje piny ka. Pesa mondi tiyo e od bura kanyo ma kata wan jopiny ma piny onge gima wanyalo loso mwater kata nane bunge ma area wani mwatene ni wan gi shida ma kama area mwatiene onge gik ma gigo konyowa. Sani en ani japiny sacrifice kaka onyalo chiwo oyud gima onyalo chamo no cham ka en onyalo yudo gima onyalo chulo go loan mare ochul. Lakini piny sani tek mafuta mane bwana ni aidiwa sani mafuta mondi medo kinyi godhiambo. Mok wang'eni to wadwa konyore nang'o wa jopiny ma kawaida. Kamana yenya wayude pache jadak machielo chakna chaka gi nyingi to ichakna ne kaka achiel kuom vijende mantiere kaendi wang'eni achiel kuom singo mane piny owacho chiwo en ni vijende ne dhi yudo thuolo mag tije to chutho kaluwore gi chenro mar gero udi. In kaka kijana mantiere e kaunti ma Mombasa ka nyisa ni to thuolo mag tije gi bineno ka in kata vijende weteu oseyudo gi to weche chal nade sofa chakna gi nyingi. An iluonga ni An Felix Odhiambo, awuok kaunti ma Mombasa kae. To an gima nya wacho en gima achiel ni no promise wani dhi miwa kiwa to pok waneno akiwa nyaka sani. Koro wakwayo joma nwagone gi kura mondo mi wambe gi parwa gi kaka ne wambe watimo ne gi kaka maber kaka ne gineno. Onge wach mamanya wach kendo mopogore gi mano. Amba atemo mana kwa ne jo ajiwo mondo watem winjore gi jotendo manwagone kura ero kamano. Akeni singo mar thuolo mag tije bineno ka rowere ma samoro untiere gode e mta king'iyo kinde machon to gi nyaka ne tend Kenya Kwanza chak tich nowach ni thuolo mag tije ne dhi medore to gi programs mopogore opogore mag neno ni vijende yudo tije kata yudo pesa machalo mag hola. Akeni bineno ka ujende donjore e gigi to be gigi konyogi koso ji oling' aling'a e mta. Okane ka jogi sugli ka go kata dichiel ni kata sani mokwongo an maraj Mombasa ka an maraj makata gari ochunga pok ayudo kata tich chakro kinya donj ka. Mala ma Nyasaye ayude kata trip mar achiel ater onde ka timra nade ayude kata madonjo go onge adier Mombasa ka onge. Ero kamana ahinya. Mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi TV mago mana pach moko kuom jodak mantiere e alwora ne Makongoea ka gigolo pachgi kaluwore gi higa achiel nyaka ne piny kata ne tend Kenya Kwanza chak tich ka thothgi wawinjo ka ywak ni ber magineno tin rach magineno e machal ne ng'eny. To mago mana pachgi wachikane it wawinja ni to jomoko kuonde mamoko wachang'o to gi e sani kowuok e kaunti ma Mombasa nyinga en George Aoko watude kodi Cleophas Oluoch. Aya
agoni erokamano ahinya mano jojaoko kenene kar kanyo kowuok e kaunti ma Mombasa. Koro aneno waridre piny kacha wadhi ane kaunti ma Kisii mondo mi koro winjane pach jodak e kaunti ma Kisii ni ginto giwacho nade. Antie kanyo mondo adhi ir Crispin Otieno kanie kaunti ma Kisii wadwani mondo mi okonwa ne ni oganda ma Kisii to wacho nade odiochiengni ma kawuono. Ka warango chal mar uchumi owinjane higa achiel mano e bwo telo mano mar William Ruto kaka jatend piny Kenya, weche osebedo kadhi nade. Ng'eni kinde ka wadhi nyime akono mana nyakwara Ramogi Jwang mondo mi bende ang obed kod penjo mamoko ka intiere godo ore SMS men 33600 kachiel koda ka wendo man Kisumu kod wendo welo man go Nairobi ka wawinja pat jopiny ka waduogo mano gik mwaduogo lose sani ka jopiny pare kama paro mawinj sani kawuok e kaunti ma Kisii. Crispin Otieno oyawre Kisii uchiew nade to jopiny wacho nade higa achiel e bwo tend Kenya Kwanza kotel kod William Ruto kaka jatend piny Kenya, uchumi mar Kenya osedash nade. Oyawre ahinya Cleophas Oluoch mana kaka iwacho antiere boma ma Kisii kama iluongo ni daraja mbili kama chopo ka mar loso kod oganda mawuok e gwenge ma Kisii kaluwore kod en higa achiel chakre telo mar Kenya Kwanza kata mano William Ruto ne kawo loch mathur. Kadwa ni mondo los kod jodak e kaunti ma Kisii mondo gilerwa ni nyaka sani weche osebedo nade higa achiel nyaka nyiche Kenya Kwanza kawo telo. Ang' nachako nyinga en Peter Otieno. An jadak ma Kisii ka atiyo daraja mbili kae nyaka ne Ruto chak kawo telo nyaka sani wawinjo matek gik moko bechgi ni malo ngima odhi bedo matek ma ok wanyal nyalo sani wanyiewo sukari kilo achiel 250 ngima tek mano dhiera manyadak danyalo pogna mar dala e Kenya kadhi kama chielo mane wachna an wuod Seko an William ngima osebedo matek nyaka ne higa chakre ma jatelo ni nodonjo pok wabedo kod mor e ngima osebedo matek wakalo matek gima ber ma waneno onge koro ka nyalo bet ni nyalo wuok maber ka jatelo no onyalo bedo jatelo man kod dwaro mar oganda e chunye to ng'iya ne yo mado punguza godo maisha mondo duogo piny nikech kata ne awinjo kopango nodono gernwa udi monego wadagie ng'amodenyo kata gerne ot ok onyal dak kod kwe nikech gimoro kuongo ma dhano dwaro e maisha en chiemo ka ng'ato oseyieng' e koka pache biro gik moko machal kaka udi ginego koro an mane kwayo maduong' manyalo kwayo ni kano nyalo bedo piny to winjo dwach jopiny to winj gik ma jopiny dwaro mondi eka kore ka oti tich makare e weche mag kedo kod mibadhi kaachiel kod weche mag jiwo weche mag pur weche mag fertilizers. Yes, jiwo weche mag pur to nego jiw moloyo nikech awinjo kowacho ni nitiere fertilizer ma ochiw sani ma beche ni piny to fertilizer go ok wane nitie wakati ma koro season nokalo ni jowa notemo tiyo gi fertilizers go to kata kamano ne ok waneno ka gikelo duoko maber ma wachichi ni fertilizers go o gin fertilizer mowinjore e kinde gi kuonde ma waaye. Yes. An Wycliffe Omondi Otieno kado wacho wach fertilizer no awacho ni notimo maber kuom duoko no fertilizer piny to adier kiduoko fertilizer piny to bei mar transport mar kelo kwaset puro to gik ma yudo go tero gi e chiro imedo matene keto contract igolo koni koro ok nya konyo ahinya kata fertilizer duok piny to fueli tero malo mano nyiso ni bech pur dhidho bech tero gige wa mwayudo go e chiro dhidho koro medo duoko ne fertilizer piny ok ane kokonyowa adier ngima odhi malo ma joma waluongo ni Asla Mama Mboga mano wacho an gi luoro ni nyithindgi ok bi yudo somo maber kendo nyithindgi ok bi yudo thieth maber adier koking'iyo kata kaka jo chung kae gin gi achiedh nade ma jomoko go mane odhi e piny machielo anyway gima nya wacho ni ok ober ahinya erokamano. Alani mondo amigo jomoko kendo thuolo mar loso aya koro ere dongi ni adwa na maki. Yes, Cleophas Oluoch an Carol Oweno Swa to wach machanda en ni nang'iyo TV nyoro gotieno to nyaka mok ngano oidho gi percentage
Mano be gima ber ya gi piny mawasani wadake ni ya mok ngano ka koro mok ngano moseidho gi percentage moko 10. Mano kake an anga mudak e town ka badhi chamo kata mana chapat. E jua kali kae mondo mi ichiem en ma chapat eming'ado ni chapat 2 gi oganda moro kanyo bende onge ole mane pi. To chapat no bende siling 50 chapat achiel. An piny otamo wang'a. Adhi chomo Kenya machielo. Nyiso ni higa achiel chakre Kenya Kwanza kaw loch. Ang'o miseneno? An Stephen Ariwo. An daraja mbili ka tiyo ka jojua kali. Lojni nyaka ne chakre ber mwasenene onge. Nikech onge ber mwanyalo neno ka bech fuel ni malo. To bech fuel e gimoro amora. Transportation timore nikech fuel. Koro kamoro amora midhiye ka fuel ni malo, bech ngano medore, bech mogo ni malo, kila kitu ni malo. Koro wan wakwayo mani konyalo duokonwa gik moko piny. To wan bende kaka jojua kali, wan onge ng'ama dewowa ka. Gik moko dhi mana kuonde ma joma nyale manitie, to wan kaka jojua kali, wan ojwang'wa gi mama mboga manowach ni dhi kony, pok waneno, jo boda boda onge. Koro wan ma ywakwa ni wahinyore. Kaber, wabe oparwa kaka paro ji mamoko to duoknwa bech fuel chien mondo wan bende wane ber kaka ji mamoko. Ok ni ber mana ni kuom jotelo madongo dongo emimedo gik moko, to emimedo misara, to wan wawegi ma joma ni piny ka ni wan aslas to gima konyowa onge. Omiyo an mane kwayona. Ani iluonga ni Josephat Okoyo. Jadak ma Kisika, atiyo Kisii daraja mbili ka, an atiyo tij mechanic. Adieri chakre ne Ruto chak telo. Tabu koka wadonje tabu. Nikech gimoro amora idho an kaka an min oda ng'ada lot. Ong'ada lot to mabadiliko onge. An kende garaj ka aloso geche. Wuon gari sani an gi gari kacha. Chakre na tiek loso wuon go poko ka onge matek. Kamogole pesa mochula onge. Akwamo embendo kwamo. Ere kaka nyathi dhi skul. Ere kaka chiemo. Onego tim mabadiliko. An iluonga ni Samuel Omondi Obiero, atiyo daraja mbili ka. Adwa wuoyo ewi school fees. Wan kaka jojua kali, aneno ka nyithiwa mabiro tieko school form 4 ok bibedo mayot mondo gidhi e university. Nikech ang'o? Bech university sirikal omedo malo. Koro waneno ka nyithiwa kabiro tieko form 4, thothgi gibiro biro jua kali. Koro adwan sirikal kaber wach school fees mar mbalariany ong'i ane motegno mondo nyithiwa kosomo wang'e ni gibiro dhi e mbalariany kose gidhi e mjengo. Ni wach gero udi ema aneno ka form 4 motieko schools e mbalariany ema koro sirikal okelo. Sirikal onego ong'i gima chal kamano. Erokamano. Clefos mana kaka iwinjo no, mano gin moko kuom pach jopiny mawuok e gwengegi ma Kisii ka gilero gino kata paro ma gin go kaluwore kod sirikal ma Kenya Kwanza chakre ne kawo loch higa achiel mokalo. Giwinjo ka imedo winjo ka giwacho pek mar ngima e gino ma sani medo inyo jogo ahinya jodak ma kaunti ma Kisii ka gimedo kwayo ni mondo pek mar ngima ne ma sirikal nyalo ng'iyo mondo mi jopiny omed yudo yot. Kwa kamano ang' nawegi kanyo dugo kendo iri studio Cleophas. Ago niro kama na Crispin Otieno ibago twak makare chiw pochi pak ne jogo mogol duondgi te kanyo ka gintiere alwora ma jua kali kaunti ma Kisii e boma ma Kisii kanyo watwak kodgi e yo moro makare. Ero kama na enya manoka wantiere kodika achiel kachiel nyakwara moge jwang. Koro waduogo e studio karka mondo mi koro wabag ni twak achiel kachiel manaka wantiere karkae manoka wantiere kodi e chenro ni mano mar mbakoro nyakwara moge jwang na wawinjo paro mantiere studio kano winyo mano mar FCPA Ben de Siero kachiel koda CPA An Komira wasewinjo paro mopogore mantiere oko ka kendo aduog iru mondo mi ang' wayud mathoth. To kapag aduogo iru ka wende kaunti ma Kisumu Sylvester Nandi adani mondo awinj pacha ageno ni sebedo kiluwo twak kare ne wachak gi counties mopogore kendo koro sani winjo pach jopiny gi manitiere. Nyalo bedo ni pach jopiny opogore gi pach jogo mantiere sirkal ni pek mar ngima ne jopiny ema wache to sirkal ok nene.
bende okenge oseket makare mar neno ni adieri pek mar ngimani ma jopiny winjo odok piny. To bende sirkal nigi paro makamano. Wantie gi thuolo mar dakika 10 kende mondo mi wapog waduto ka wantiere kar ka welo adek mondo mi watieke yo makare. Koro kikaw thuolo ni ang' ichiwa ler moromo kachiel koda ka weche mamoko matimeda medo mangwa mulo duche makawuono mago wechego mago mag ola kata mago mag gope ma opogore kaka gi thiro kata gi mer dongruok e pacho ka e pek mar ngima en gi ting' mane. An kuomi Sylvester Nandi mondo mi kore wuane kod nyakore mogajwang' kichiwo paro mabende uwuok ka gi kacha kuom jopiny mochoko pachgi counties bura. Aero kamana inya Cleophas. Kachiko ita maber kuom gik ma jopiny wacho en ni cost of living ni malo kabisa. To cost of living ni en ang'o? Maendi en pesa ma kila ng'ato nyaka bedgo mondo onyiew chiemo, ochul rent, kod mondo onyiew gigo matindo tindo madodwar mondo ngimane obed mayom. So jo Kenya mang'eny kata ng'eny jo Kenya ywak ni ngima tek. To kata research ma nyocho tim gi Ipsos Innovate wacho ni atamalo 85 mar jo Kenya wacho ni ngima giyudo ka teknegi kabisa nikech kanin kod siling 1,000 higa mokalo sani siling 1,000 mondo inyiew gima ne siling 1,000 nyiew higa mokalo nyaka imed around siling 60 e wiye kanyo mondo eki nyiew nikech gik moko kata kaka oganda iyudo ka oganda omedre gi atamalo 32, gimoro kaka kitungu beche omedre gi atamalo 22. To ing'iyo gik moko te ma contribute cost mar living ma Kenya iyudo ka bechgi omedre gi atamalo maduong'. So gima paro ni sirkand moluor Ruto nyatimo en ni sirkand ni onego bed ni encourage investment to onego bed ni protect investors. Wasebedo kwaneno e kind ndalo mokalo ka investors ywak mang'eny kabisa nikech iyudo kaka wik mokalo investor maduong' e wach skari miluongo ni Rae ne ntiere gi tabu kabisa kod sirkal. Kendo ok en mana mano kende, kaunti kaka mawuoke miluongo ni Siaya jopuro maniang' winjo matek kabisa nikech en industry ma koro nyocha ka wachako maparo ni Siaya kaunti te opur niang' maromo eka 700. To sani niang' gi ochiek to kuma ter niang' onge nikech sirkal oloro factories. To an kaka Siaya kaunti nwasechopo kuma investor nosewacho ni dwa biro guro nwa factory mar rego niang' kanyo. Koro ng'ani ok onya biro. To maendi en gima kado timre. Number 1 dwa yudo kaka jowa yudo employment. To jowa koyudo employment mondike tije kuonde inago. Eka ginya yudo kaka gidhi nyiewo gik ma gitiyogo mondo cost of living gicha obede maberbere. So aparo ni sirkand Ruto nyatimo gimiluongo ni targeted investment. So ma ok en kik obed mana a national government kende. Kata mana county governments, functions manobedo devolved go. Onego bed ni Siaya county wacho kata ni kapo ni wadwa keto wadwa increase production mar gimoko kaka avocado. To avocado ni wadwa ni wause kowuok Siaya kaka en kosebedo processed en avocado oil. Sirkal wacho ni how can we even plant 10 million avocado trees? Pesa di ma we will need. To koro kagiriwre gi jo ohala mopogre giwacho ni mae puodho mwantiere go mage jok mwantiere go tineno kaka itimo that targeted investment mane gima nya konyo pinywa. To kendo gima paro ni onego sirkal o invest ahinya to reduce cost of living ni onego wa invest a lot on gimiluongo ni human capital. Ang'e ni jo Kenya gin achiel kuom jomosomo ahinya. To wawinjo buok ahinya ka wawinjo ni HELB ywak ni gionge pesa mar miyo 140,000
students loan maginya dhigo e school. To maendi kwadok chien kocha be wayudo ni help ok ne nyal chulo 3 billion mar supporting nyithindo 75,000 mano last financial year. So maendi en gima nyalo affect human capital marwa, to human capital ni ene contribute to gimiluongo ni entrepreneurship. Man, one of the 4 factors of production, kwa medogi land, kwa medogi capital called labor. So finally, koro points ariyo modong en ni Kenyans onego bedni loso gimiluongo ni strong capital markets. Kidwa chako timo ohala nitie kuonde ariyo minya yude pesa. Either inyalo fund ohandi ni through equity kata inyalo dhi manyo loan. Jo Kenya onego bedni biro kumoro achiel to wacho ni kata kapo ni gidwa ni mondo gipur. Ok onego bedni imako karie kamoro achiel ni mipuro and iyudo ka ng'ato ni kata gi 200 acres or even 10 acres to konya afford puro puodho ni te. So I will suggest ni kin gi that 10 acres imany jomoko man gi pesa to ubed piny ulos kata ken kambi moro to uwacho ni koro 10 acres wadwa ni mondo every year we produce it. That will mean ni production bomb med rather than 10 acres mintiere go kanyo no ni tich mwatien mana go mier kuonde go. It's not really going to help. Then finally katieko sirkand Kenya osomo ga budget maduong' ahinya. Budget ma revenue ma collect gi KRA ok nyal support. So this difference miluongo ni budget deficit nyako many kako bedo funded. To one of the ways mobedo go funded en ni sirkand Kenya uso gimiluongo ni treasury bills kod bonds. These treasury bills kod bonds en ni gibire banks mo antiere go Kenya kod financial institutions. So giwacho ni wadwaro pesa marom kama. Kamano Sylvester koro waduogo. Yes. Angino mondo mi waduogo studio kama mondo mi yango tieki. Anga kawo mano kaka wach mari mogik. Okinyi makawuono mondo mi yango mi welo mani studio koni bende thuolo mondo mi yango tieka ne weche mantie ka giwinjo weche mosebedo ka mienjo ka wuok kuom counties wa paro ma wuok kata maka wacho ni maka voices mkonya wacho ni ginro mag jopiny maga magintie kendo kaka giloso acha kodi kimedo kata paro giduto kinywano gimoro achiel en ang'o magitemo wacho ni sirkal mar Kenya Kwanza ebo William Ruto osebedo kata katiyo kaeto bende ang'elere nyakura moge juang' ni wach mari mogik okinyi makawuono e cheno mar mbako romo dibedo mana acha kodi FCPA Bernard Siero. Erokamano Cleopas awinjo ka jopiny oloso gi weche machandogi to kod issue mar cost of living ni maji wacho ni pek mar ngima. Koro no chief solutions en wang'iyo ni nitie gik ma sirkal nyalo timo to kod nitie gik ma bende individual nyalo timo at their own level, at household levels. Koro bende wang'iyo mago kecho ni sirkal ok nyalo timo gimoro amora. Kwa ng'iyo issue ma unemployment, man is a major problem masani waneno katimre kanyo. To issue mar unemployment nyalo bedo solved through one kajogo yudo ohala magitimo or giyudo gainful employment. To shida mosebete sani despite the fact ni Kenya nigi skilled workforce to of late osebedo gi shida mar gidene mar issue mar passports ni. Mama is another area mondo be worked on mondo the policy makers nyocha neno ka the minister ma concern otemo push mondo wach mar passport processing obed facilitated obed mayot mondo joma kunya yudo tich kata within the country kai nyalo yudo opportunity mondo gira kata tija ok pinje maoko. Yeah, mano is one. Another issue, another area maneno ka there a lot of emphasis and area mar agriculture go wacho our economy backbone mare in agriculture. Koro agriculture ni ben gima nyaka wakao gi a lot of seriousness mondo anene ni at farmhold at household levels wanyalo yudo gine production marom nadi mondo obedi gik bende nyiew at a household level bedo matin gik mang'eny nyalo yudo at your own, produced at your own level. Then the other thing ka sirkal notemo timo negitemo biro gi gin magiluongo ni low cost housing ni
It's also important. Housing is important, but priority kaka jopenyo wachocha. Unless you are in good health, you have food, you cannot have the housing. And lastly, issue about education. Education is just another challenge. Financing by the universities. They have done a very major change, but POC involve the public. Changes funding structure. Come on. Yeah. Mano nyabedo kanya eboi gachiel kaka FCPA benachiero bendo sebedo kata kanene wach mari mogik CPA Anna Komira ngeni weche thoth ahinya ma jopiny bendo lose kar kacha ngeni nyalo miyowa summary mane wiye kanyo kotenore kod gigo duto kaito range eboi gachiel mabiro kendo sirkal mar Kenya Kwanza pono gibedo gi ting' machalo nade. Kakao kuma kanyo kotenore kod gigo duto kaito range eboi gachiel mabiro kendo sirkal mar Kenya Kwanza pono gibedo gi ting' machalo nade. Kakao kuma jawuoyo wadwa Sylvester noweye to asiro gik mowacho te tange nitie kumoro kanyo ming'ade to FCPA be wacho koro abotemo mondo kik anuo gik magisewacho nikech thuolo tin. Kar gope mi holo mae gweng' kae ma iluongo ni sirkal luongo ni gitimo treasury bills and bonds. Mane gima Kenya Kwanza osetimo ahinya kendo wayudo ka rates osedhi malo ahinya. Koro ka gisedhi malo tiende ni dhano manigi pesa mare oringo nyiewo bonds go. Kosenyiewo bonds go to pesa koro modong' e circulation odong' matin nikech banks be iyudo ka bengi go be gidhi timo kanyo. Koro tiende ni mano kelo wach ne joma ni piny, johala, joma dwa hola. Yude matek ahinya nikech koro gidhi yudo thuolo mar holo gowi ma gichako go ohala to obedo negi matek. Koro iyudo ka mano hinyo industries machalo wach ni kata joma tiyo gi money market kaka insurance kata banks nitie kaka mano be oketho uchumi. To gima maybe wacho ni sirkal masani temo keto machiegni kaka gimedo weche mag tax maybe ka ginya yudo pesa mondo koro kik gibed reduce godo borrowing my local. Koro mano wawacho ni gimoro mwanyalo weyo ni nyalo bro timore to kendo wanyalo wacho ni jowa be nyalo donje vikundi mana kaka ne Sylvester temo wacho ni biashara unyalo timo gi equity kata gi loan. Koro gik moko machalo kaka chama go ma koro bedo gi pesa mondo kik uhol nikech nengo mar holo be koro dhi malo ahinya mabro hinyo weche mag biashara. Aeto sirkal bonego tre mondo okony jo cost mar business chako hala sani tek to bedo ng'amondiko ji tich betek ahinya nikech yudo ka tax magimedo gi ng'amondiko tich be nigi levy mang'eny. Koro tiende ni iboyudo ka ji koro ol kambe loro to mano medo hinyo wach mar tich ma koro dok piny ni. Koro tich onge to hala bende be timo tek to pesa be tin. Aeto koro mogik be kanyalo wacho wach tax moko mancha gikelo mang'eny gi be sani okelo pressure. Yudo ka sani dwe mar 8 ni ji ywak ni housing levy ong'ad gi mang'eny. Koro mano bo medo japiny pek. Cost mar living pesa momwacho ni dongo di ofuki minya nyiewo go gimoro cha oduogo matin ahinya. To mogik be koro kanwa ka jomoko ge be nosewacho to wanyalo wacho ni gine kaka gisiro kar puonj mondo nyithindo kik we mako dhi skul gikony jopur mondo joyud kaka yudo kigin. Aduoko erokamano. Erokamano ahinya CPA Ann Komira kachal koda ka FCPA Bernard Siero koda Sylvester Nandi. Ntiere joneno wa mantie kod waru kinyaka sani. Erokamano ya George Henry wacho kanyo no osedonje chendo ka en utawala uchumi mar Kenya nyaka tend duto donji e loch osebedo matek kod jopiny ahinya. Erokamano ya Baxton Peters wacho ni it has not picked even a single inch kwa wacho ni but will continue to flourish to the worst. Mano kantiere karakacha ko wacho ni kantiere kaonge consultations. Klaus Killer wacho kanyo ni uchumi rach seriously sani kata mondo mi inyiew ring'o e ot kende problem uchumi rach kendo ng'ama chielo wacho kani ma Frank Otieno wacho kanyo ni uchumi ber matek Ramogi wekuru lichonwa ngima uchumi ni uchumi rach mana wacho ni kanga mobet ayie gi Ker William Ruto otiyo maber ahinya. Aya erokamano ote mari ochopo abuto mantiere mbui maro mano mar Twitter owacho kanyo ni Cleophas ane to wakendo waketo pachwa mano watego itwa mondo mi wane ane kendo wawinji gik ma jatend piny nosingo ndalo makoro sani dhi matin maonge gima konyo
mwananchi kawaida osetimo to modhuro pok aneno. Nyakwara Ramogi Jwang gi mano yieno mondo mi walore gi kae paro thoth ahinya ka sani yudo ndeka achiel romo saa 5 mane makelowa e giko mar chenro. Nyakwara Ramogi Jwang gigo duto mwatimo e yo makare wakwayi mondo ibed mana gi odiochieng' makare ka imedo neno chenro mamoko mag Ramogi TV. Chenro ma kawuono jogo duto manokeloni e lo jogo duto mantiere e gallery kar kacha, jogo mantiere ka jo kamera gi jogo duto manotago chenro ma kawuono, Joyce Oduor kod Sharon Ong'ao gin janeno wa ma wahero. Erokamano ahinya. Nyinga Cleophas Oluoch jakisumo ka Nyakwar mokeo nyaka sango. Wanere chieng' ma Nyasaye omiyo wateko an bo miye ngima mar chopo kar kae oriti masani.